dakika en achiel bang' saa 4 mar otieno. Wach manada wacho ni en ni piny lokore. Ma en higa mar 2024. Sama nochakore ji nigi geno mopogore opogore. Moko chopo kare, moko bende samoro kochopo kare. Moko chopo kare. Nyiso ni Nyasaye ne ok ochano mondo gichop kare. Kinda inyalo medo timo higa mar 2025 ka Nyasaye ochopo wae mondo gik ma ok otimore higa ni otimre higa 2025. E kinde ma lokruok timore kama, king'iyo kwan mag oganda mane dhi e gwenge ma Kaluo ka gitiyo kod nyamburko no medore. Nyiso nang'o dwaro nitie mondo samoro kwan mag nyamburko mawuok e bombe ka dhi e gwenge ma Kaluo, ahinya boma ma Nairobi, Mombasa kod gwenge mamoko ka dhi gwenge ma Kaluo mondo mi omedre. Ng'ama nyalo timo ma? Ng'ama nyalo timo ma nyakora mogi en koponi oganda ma Jaluo go kwano. Kendo ng'iyo ni piny lokore, dwaro medore, to ji nyaka lok kit dak mane gin godo. Samoro e kinde machien ji ne ok ohero ohala ahinya, ka jomoko ne wacho ni ka ing'iyo ohala mar nyamburko mating'o jowuoth ne owene dhoudi moko. Be ma owinjo bed ni gima pod oganda donjo godo higa mar 2025? Mano en penjo inyalo duokori. Gimomiyo miya wacho manyakwara mogi. Ng'ur moro no wuok ni moko kuom oganda mane wuok e gwenge ma Nairobi karie milambo mar Nyanza kata South Nyanza nobedo kod ng'ekruok. Ka moko kuom nyamburko mano ting'o gi kagologi e bombe chope achiel kuom bombe ma yudore gwenge go to koni koro ok wanyal chopo Kaluo. Moko chuno ni nyaka girog kendo kiro margi mondo ging'i omenda chung dinari kaachiel kod chingli manodong'ie mondo eka gimany godo kaka ginyalo suore ka gidonje kor gweng'. Nyiso ni ka oponi ng'ato ne ni kod rem mar omenda to ok onyal chopo yo makare. Ang'o mo oganda nyaka tim e kinde ma ji donje 2025? Nyaka jopiny go kwano. Oganda Luo nyaka ng'e ni to gin ang'o mapok gidonje manyalo kelo lokruok. E kinde ma piny imedo ywe kendo jopiny go kokoni mondo apeyni obed makare. To bende jopiny giwegi giikore mar tiyo kod apeyni go. Nyakwara mogi. Jok mantiere kod nyalo gunyo wigi. Jok ma bende ni kod paro maliw nyalo ng'ado rieko. Ka giwacho ni ere kaka inyalo donji e weche mag sekta mar matatu kamiendi ya kawino mondo piem obedi kod ogendini mamoko mosebedo katayo sectors go. Ma e wach nyakwara mogi. Kik wawe wich kuot mak oganda nikech owe moko kuom tije kata ohala e ogendini mamoko. Nyinga en George Bati. Eloya mosiro weche manyien mag uimore. Jaloko mara osebedo Elizabeth Otieno. Yago picha mara obedo Eric nyakwara mogi. Director mara obedo Bado. Obedo kanyo luongo ni Obado Alex. Kaachiel koda ya mabendo tene mamoting'o Liz Awino, Liz Ndwati. Sound master iluongo ni engineer mar sound maieka. Enani koro joko moko ma ok dwani waluong ji ni engineer ka ang' nang'wona kawuono. Ene mobedo sound master mara kaachiel kod jariembo iluongo ni jal ma miyo autocue mara cherore. Giduto te gikawo puoch gi pak kuom tich manyadhi. Jachung weche marwa Ken Muga kaachiel kod reporters magwa duto te un bende okawe woko. In nyakwara mogi mikawo thuolo mari ma iketo wang'ira Mogi TV. Akwayo ni hawi maber e kinde nyasi mar sikukuni mondo ngimani Nyasaye omed keto makare. Oganda duto kamoro amora ma untie, nyakwara mogi ajwang'. Bed ni une pacho kata pinje maoko. Hap Nyasaye madobed kodu un kod kothu duto. Nyinga en George Bati, oriti masani.